Osiptendewa matindo, health center, dispensary, inwang'o thieth ma onge chudo moro amora. Eh? Kochakore outpatient, inpatient, korwaki e ward, maternity, eye health care, mano inwang'o level 2, level 3 gi nitie select level 4 facilities. Osiptende mag sub county referral inwang'o thiethno mar kendo malich ahinya e chenro no en ni ndikruok kisendikori, emergency services, ng'ato onwang'o ajali, apiko tuomi, gari otuomi, thuol okayi, ha? Iringo idhi e osiptal, nitie emergency services ma onge gimichulo. The emergency services ginyalo nwang'o e osiptal moro amora, ok ochuno ni NHIF nyaka ondikre kodgi moro amora. And for the first 24, seche 24 mokwongo, sirikal ema biro kawo ting'. Ting' ma kamano. Koro emomiyo adwa nakwa jothurwa wawuog kuom waduto mondo wadhi mondo wandikre, nikech ing'eyo ni king'iyo kata mana pek mar tuo e Kenya ka, king'iyo thurwa wan gi tuoche mang'eny. Mang'eny. Mokwongo malaria chandowa, tuo mar ayaki chand from this primary health care fund, these free services ma onge gimidwaro nochul, en mana ndikruok no kende. Bang'e no kisendikri, nitie penjo mibiro penji mondo wang'e ni yuto ni chalo nade. Nitie penjo mibiro penji: dak e ot machalo nade, in gi stima e dalani ka ma be wanyalo neno, Pi mitiyogo, iomo pi e yawo kose in gi pi e ot, eh? In gi vifaa mage ot ka, inie gi TV moro, inie gi apiko ni moro. Kwang'iyo mano gi gik moko duto mang'eny, obiro miyo wan to ng'ani yuto ne nyalo chalo nyalo kama. Chalo kama. Koro kwaseng'e yuto ni chalo kamano, to wagolo atamalo 2.75 kuom yuto ni no, mano ema biro bedo contribution ni. To ka bed ni be watimo mano to wanwang'o ni in ng'ama ok nyal, onge giminyalo chulo, Sirikal ema biro kawo ting' mar chudoni mondo ibed go kumbani kaka jokenya mamoko, yeah. To ne jomondikore, jomondiki e tich kaka koro wan, marwa chalo nade? Wan jomondiki e tich, marwa mayot, nikech marwa to koro dong wang'e ni Ing'ado chuth yuto del. ni chalo nade, to koro ing'ado ang'ada 2.75 no direct to dhi e NHIF, SHA. SHA, Social Health Authority. Marwa ema yote mokalo, yeah. Erokamano ahinya. To kaduogi mana chien matin, yande kane wan gi NHIF ma bende koro waweyo wadonje SHA ni, ne nitiere gima luongo ni per visit charge. Nitiere kaka noket ni kiwango mar limbe minyalo timo e osiptal ma be nitiere kod kiepe, obed outpatient ka. Sani onge kiepe. Koro wayawe, kibet ibiro nwang'o anwang'a thieth, onge restriction moro modhi kete, yeah. To kang'eyo ok iwuoyo marariya nikech cover machon cha ne nyalo miyo ng'ato thuolo dhi kata mana Uganda ka en gi specialized treatment, kata mana oko mar Kenya. Ma bende nitie kod provision ma kamano? VOJ, nanyisi ni gigo duto mane nie NHIF okel kone. Okel e SHA. Gimwatimo en ni wamedo kidienje moko mondo obed maber, mondo okony japiny. Thieth ma mok yudre e Kenya ka, ka daktari mari ondiko ni Victor koro dwaro nodhi otimni gima kama kama, to gino onge e Kenya ka, thieth ma oko no be SHA biro chung'e. Ka in registered to be isetimo chudo ma mari kaluwore gi kiwango moketni, yeah. Ang'o manyalo timore ka an ng'ama chudo kenda, ka chieng' moro achiel arem chudo nikech weche mag pek mar ngima? Samoro na an jatimo ohala to ok ayudo pesa mar tero my monthly contribution cha. Be pod inyalo konya? Mano gima timore kendo ndalo mang'eny kabisa, nikech seche moko yuto ok dhi kaka chenro mari noparo. Koro gimwatimo en ni sirikal watiyo gi ogendni mamoko kaka Hustler Fund, waloso gi jobank, waloso gi Saga, nikech in koro ok ichud dwe ka dwe. Chudo mari biro bedo dichiel e higa. Kisechudo dichiel, wanyalo loso gi jogi, ginyalo miyi hola. Ka gisemiyi hola, gikete e gimoro matin e wiye kanyo to gichulo ni dichiel, to koro in ema koro ibiro pango kaka ibiro chulogi. To nikech mano ber, mano nikech kisetimo kamano to koro ing'e ni for the next one year, higa ma achiel ma koro biro no, ing'e ni in gokumba ma ka gimoro timi to nitie kaka resruok ibiro yudo. Yeah. Erokamano maduong' ahinya. Daktari, be nitiere tuoche moko matama ma bende gini biro weyo oko? Chronic illnesses. Mamoko koso gini niti omako nyaka ng'ama nigi chronic illnesses go? Kaluwore gi king'iyo kata sani e piny mawantie ni, chronic illnesses gima osebedo ka medore. Mano tuo mar sukari, tuo mar adundo magocho matek, ah, gin tuoche mosebedo ka medore. Kendo ne wawacho ni kaluwore gi chenro ni magi gik mwabiro kwongo goye taya nikech gin e gik machando oganda. Koro tuoche miluongo ni chronic diseases go are all catered for. Giduto nywandgi e iye kanyo kendo SHA biro chulo garama kaluwore gi tuochego. Yeah. Nyaka kawuono ni jo-Kenya maromo milion 1.3 kende mosendikore. Gin Ah, gin nyoro nyo en milion 1.7. 7. Iduoke chien. No, no. Erokamano. Gin okenge mage muketo mar neno ni oganda jo-Kenya ondikore kar rombgi? Kanyo to nyocha wasebetie gi rem moro, nyocha pok waloso gi jo-Kenya maber. To waneno kaka wamedo loso kodgi maber e kaka koro gimedo ndikore. Nyoro kanyisi ranyisi achiel, nyoro wan gi regional commissioners go all the deputy county commissioners. Telo mar nanga. Telo mar nanga. Nyo wan kodgi Kenya School of Government gi minister margi Professor Kindiki gi waziri marwa Dr. Baraza gi PS Raymond Omollo gi PS wa Harry Kimtai, kendo nyo wago mbaka maber. Kendo wawacho gi ni koro un koro dhiuru e gwenge kutiyo gi village elders, utiyo gi chife gi jolup chife mondo uland injili ni. Nyoro be kendo godhiambo kanyo donge nyo wan kodu Taifa Hall kwaromo gi jopiny, kendo jopiny openjowa penjo matek, watemo mondo waduok kaluwore gi lony mwantiego. Kendo sani donge koro wago koni baka ka mondo losie go oganda Wagolo Joramogi. duk e it jopiny. Mondo koro wanyisgi e ber mar gini kendo giwuog kanyakla ji duto mondo ji odhi ondikre gi okumba mar SHA nikech gibiro nwang'o konyruok. Koro abiro timo mano for the next one week, ndalo 7 mabiro, wabiro bedo gi romo mopogore opogore, mabiro bedo e kanise, wabiro bedo gi road shows, wabiro romo kod ji kamoro amora ma gintie. Wabiro biro kendo nyaka wanyisgi adiera mar okumba mar Social Health Authority. Erokamano maduong' ahinya. Gin ang'o niwacho kacha ni data mag jopiny thothne obiro tiyo gi gima wuok from National Registration of Persons NRP. Ok ang'eyo ni gin okenge mage moketo mar konyo geng'o mibadhi manyo nitiere NHIF cha wang'ni. Nitiere claims moko mag ne facilities mamoko ne kelo mane kelo penjo mathoth malo duoko. Gi weche mag mibadhi te manyo okwako NHIF. Mano en gima osechandowa osechandowa kaka migawo mar thieth higni mang'eny. Achiel kuom gima wakelo ma biro geng'o mibadhi en gima iluongo ni technology. In sama idiyo kata e simbi kidwa oro ne ng'ato pesa, donge onge ng'ama ilosogo? Yes. Idiyo adiya, idwa oro pesa ni Dr. Amoth, to pesa no chopo ne Dr. Amoth. Kendo inwang'o duoko ni aoro siling 2000 ni Dr. Amoth. Mano e gima wadwa tiyogo mokwongo. Mar ariyo, wadwa pogo tich. Chon NHIF ne ochung' ne ndiko osiptende ma ging'iewe services from, eh? Koro gindiko osiptendego to kendo gidonjo kodgi e contract. Sani koro mano wagolo oko. Nitie the single source of truth iluongo Kenya Medical Practitioners and Dentist Council. Mano en gima ochung' ne andike mag kuonde thieth te. Gin ema gibiro miyowa listi ma kuonde thieth go to gitero ne NHIF ni magi kuonde thieth mwandiko. Koro magi jok mo unyalo donjro e chenro ma mondo gimi ji thieth. Koro mano be biro duoko mibadhi nikech koro NHIF ok nyal dhi ma giwacho ni osiptand Victor ni be koro warwake e system wa. Yeah. Nyaka koro ulim gi team maru mu ung'e ni be gichopo standards maru mu accredit gi. Mane gima koro wadwa timo, wadwa pogo accreditation. Ng'ato ka ng'ato machielo timo accreditation to NHIF to koro ng'iewo mana thieth kuom osiptendegi. Mar adek, king'iyo technology no be machacha ninyalo wacho ni in Dr. Amoth ithiedho ng'ato ka to odiechieng'no kendo be ithiedho ng'ato Mandera, gima ok nyal timore. To odiechieng'no kendo ithiedho ng'ato Mombasa. Koro kaluwore gi technology sama koro aneni ka in jatuo to abe nyaka ket namba na mondikago ka Kenya Medical Practitioners and Dentist Council. Gino report biro wuok ni kawuono Victor oneno jotuo 10. To wacho ni oneno moro Busia, oneno moro Mombasa, oneno moro Mandera. Victor ni en otiyo gang'o? Oneno jatuo ni. Aya, kaluwore gi mano kendo nitie gimiluongo ni accreditation by services. Okang' mibiro ibiro bedogo e kandaras mar NHIF biro luwore mana gi SHA. giminyalo Social Health Authority. Pod wang'iyo gi NHIF ahinya. Biro SHA. mana bedo kaluwore gi giminyalo timo. Ok inyal wacho nono in osiptal ma onge theatre titimo operation. Itime gang'o? Mano report mabiro wuok kuom okang' machielo kabiro e Social Health Authority. Koro mago e gik mwadwa tiyogo kaluwore gi artificial intelligence to ng'enyne koro biro wuok bang'e ka koro asebedo gi data. Ka ji koro dhi e thieth wang'iyo, wanyalo ng'iyo trends. Osiptandni en osiptal manade ma giwacho ni gin gitimo operations 24 to gin gi theatre achiel. To odiechieng' achiel to nigi 24 hours. Gitimo one surgery every one Every one hour. hour. Wadhi waliewe wang'iye en to gima gitimore ka ni en adier kose miriambo. Erokamano. Yeah. Nitie chandruok moro machielo masebedo ka neno gimiluongo ni pre-authorization gi approvals mamoko. Sama ng'ato odhi yudo chenro mag thieth. Wang'ni udwa kete mayot e yo machalo nade? Ndalo cha aneno ka bet nokawo thuolo malach ahinya. Osebedo ka en chenro en gima chando jo Kenya e system mar NHIF. Kar SHA ka en be wadwa ni mondo watim gi technology. Mondo bed ni onge interface moro ma ng'ato koro nyalo bedo ni in iseoro giri to koro ng'iya ang'iya kanyo ni ma VOJ ma kiny ang'i kiny. En mana kaka koro ikawo Fuliza donge i apply to ng'iyo to wacho ni ng'ani mae mwaromo miye to ooro ni gino. Mano e gima wadwa tiyogo. Chuth bed gi receipt. Be nigi receipt. Yeah. And you can be able to see chenro ni gima ibiro ng'iyo mbele kanyo ka koro gik moko ose settle ma gik moko after 2 years nikech system deployment owachnwa ni bang' higni 2 en gima ibiro dhi e NHIF tineno gigo te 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 ose or pre-authorization ni inyalo nene e simu inyalo neno ni kawuono idhi e osiptal othiedhi mag mag ma itiyo gi pesa ma kama balance mari chalo kama. Erokamano. Koro mano gima biro bedo ng'ato biro ka ng'ato biro bedo go e simbe bang' higni 2 ninyalo dhi e osiptal ing'e gima itiyogo ing'e pesani modong' eh? Gik inyalo kata ng'iyo ni adwa osiptende gi ma gi ma gi ma kama machanda ma kanye manyalo dhi machiegni adwaro MRI osiptal mane man machiegni inyalo ng'iyo from the system kamidake to nyisi. Erokamano. Daktari, nitie jomoko nosechulo kata mana pesa mar contribution margi mar higa achiel mar NHIF ma sani watiyogo ni to SHA koro biro. Contributions gi kae idhi tim nade? Kuom ranyisi an samoro asechulo ne nyaka achuloga ne jonyuolna mar higni 2 ka higni 2 to nasetimo kamano nyaka higa manyien dwe mar 6. Sama ichudo no ing'e nitie gima kiwango mari moketni. Misetiyogo emwabro golo tenge mapok itiyogo to wateri Social Health Authority. Yeah. Mayot mana kamano. Yot mana kamano. Yeah. Erokamano nyakorongo Jwang'. To daktari, gini uchake ayanga karang'o? Wachake aranga tarik 1 dwe mar 10 ma en tich ariyo mabiro. To ka oyudo ka jomoko pok ondikore pod gibiro mana yudo thieth e ute mag thieth koso gibiro bedo nade? Ndikruok biro continue. Onge ok wawacho ni tarik 1 dwe mar 10 koro onge ng'ama nyalo ndiko. Ndikruok continue kata mana bang' nikech nitie jok ma pod ibiro nyuol, nitie jo Kenya manoko ma biro duogo. Nitie jok mani ka ma pok wachopo ni ma wadwa ni mondo awacho ni assisted registration mondo indikri kikonyi. Nyalo bedo ni ng'ama konyi no pok maybe pok ichopo kuno kata en pok ochopo kuomi. Koro ndikruok en gima oyawi. Nyocha wachaka achaka drive mar ndikruok lakini ndikruok onge chieng' milore. To wakwayo ni jo Kenya mondo ondikre chon nikech ing'e ni tuo ok inyal ng'eyo kuma chieng' ma tuo biro bire. Kindikori kaka awacho ni nitie thieth moko minyalo mana nwang'o sa asaya mindikori tinyalo nwang'o gi waonge chudo. Koro kapok ichudo tidhi e osiptal, kapok indikori tidhi e osiptal donge ibiro keti mokwongo ni ikuong indikri eka mondo inwang' thieth. Koro ang'o mamoni mondo indikri kapok ibedo matuo? Koro chieng' mibedo matuo to in idhi To andika mari en ang'o? A wawinjo ni andika mar ng'ato ka ng'ato en kipande. Kipande. Onge kendo gimoro. Eh, mane adiera makende. Yeah. Koro en kipande ni migolo kata kionge kode ka in gi namba tiwacho ni namba kipande na en ma. To girwake e system to gineno ni ma en ng'ama kama kama. Erokamano ahinya. Ng'ato penjo kambi be nitie limit mar pesa madhi ne ng'ama nitie kod terminal illness? Be nitiere limit mare? Limit mar ng'ama nitie gi tuo mar terminal illness en 180 days of admission. Okay. Ma mano en dweche 6. Dweche 6. Yeah. Kanyo kibedo admitted for 6 months, that is the limit for palliative or terminal illness. Erokamano. Yeah. Wan e ot ma samoro miyo nigi tije, wuon ot be nigi tije. En cover mar ng'ama idhi tigo e kes ni? Ok, ng'ato ka ng'ato biro golo mare 2.75%. To ka mano ka wan joma chamo msara. En 2.7 mari, 5 mari gi ma miyo ma jaot. To ka un jok matiyo tijgi makendgi, to donge anyisi ni nitie maswali moko mwabiro penjo, moko mwabiro penji kanyo. To bang' penjo no to wabiro nwang'o ni familia ni mae yutogi, koro wakawo 2.75% nikech wang'ni chudo en household. Yeah. Ot ka ot. Yeah. Okumba mar thieth ne oganda jo Kenya duto te nyakwara Mgajwang' en lokruok ma sani koro biro kendo kuma manyien ma jo Kenya biro tiyogo iluongo ni Social Health Authority e Kenya ka mangima. En ikruok mane ma iseketo kaka japiny nikech en yamo ma koro ofuto, omiyo akwayo nyakwara Mgajwang' ni ndikri kawuono. Wan kanyo kod DG mar Health Dr. Patrick Amoth EBS ma bende wuoyo kodwa e Ramogi Baraza okinyi ma kawuono. Ma en thuolo mar japiny. Ka in gi penjo moro amora mineno ni kamoro ok apenjo daktari, to ma in thuolo mar penjo penjo mari achiel kachiel. En saa 2 okalo kod dakika 31 mano mar okinyi ma kawuono. Ywatol okinyi ma kawuono mondo amiyi thuolo mar penjo penjo mari. Oyawre. Oyawre. Oyawre machiegni? Ma Baba Twins mar Onjenyo. Baba Twins machiegni? An gi penjo moro kanyo iler nago ok awinje maber. Penjo mane? En ni samoro NHIF kocha. Ne ane kod wuoyi nabedo kod default nabscon. Ne kaluwore gi yuto ne ok anyal yudo yuto mane samoro ariyo ka dweche moko ok achudo. Sani koro gikel chenro mar SHA dong'. E seche ma okel SHA ni kadhi andikora. Gibiro goyo penalty cha mondi mane ok achulo NHIF cha mondo mi ko kata chieng' moro kata bedo matuo to SHA ochak chudo na koso nang'o. Okay. Oyawre. Hello Ramogi. Oyawre jatelo. An Pastor Boss Frida Marco Bura Masomo. Machiegni wuod Kano. Tap wacho ni ka ise registered to koro ndegi inyalo nwang'o thieth moro emergency cases. Gino ok timre, ok nyal miyi thieth nono. Kata obed dispensary kata little osiptande madongo dongo go ok tim. To koro pastor gini koro ka chakore pastor ma ok en HIF ma SHA eka olieko no dhi bedo mopogore. Ise register ma to koro inyalo dhi miyi thieth nono emergency cases. Okay, obiro lero i. Erokamano ahinya. Nitie gima iluongo ni transition period. Wan e kinde mag lokruok. Wadar, wadhi go ligala, wadhi go dala manyien. Maramogi. Hello, Vic. Oyawre telo. Oyawre ahinya. Wan kama ber ahinya, wan gi Dr. Patrick Amoth. Iluongi ni ng'a? Mos na doctor. Okawo mos. Koro ma Francis Omolo ka wasiwa ng'ang'. Machiegni Francis Omolo. Koro apenji niya. Nitie jomoko ma kaka joma osebedo ma hikgi ng'eny, nitie jomoko ma kata simu onge go kaka onyalo ndikore. Koro jogi biro biro e ginyalo biro e moko matindo tindo gi koso. Okay. Erokamano ahinya. Daktari dwani kuong gi penjo adek gi. Baba Twins. No default. Ne kamoro piny nobage matin to ne ok ochudo NHIF kacha to nitie dweche moko masanja mane ok ochulo. Sama koro wadar wadhi e system manyien ni. Dhi bedo ne nade? Idhi goye fine moro mane goyo ji fine cha koso? Onge fine midhi goye nikech koro wadhi e chenro manyien. Gigo duto mane ni NHIF dhi dong' e NHIF. Chenro manyien mar SHA dhi chakore manyien ma onge fine moro midhi goye. Okay. Kendo mondo gima kamano kik timre, angeko ni kanyo ni koro waloso gi Saga, waloso gi bengi, waloso gi Hustler Fund. Ni mondo kik midhiero ma kamano maki. En ni kochakre sama idwa ni mondo ochud. Mondo ilos gi jogi mondo gichulni gitimni chudo ma higa achiel mondo pekno owuogni. Koro in imipang kaka ubro nenore kodgi mondo in itim chudo matin tin nyaka itiek chudo gi margi. Ya to koro koka thieth to koro in gokumba. Erokamano. Jadolo mawuok kaka no Jakobura ywak ni emergency miwacho cha ni en gima ok dhi timore. Ni thieth onge manono. Jadolo en ng'ama loso gi Nyasaye, maybe mano koro nene lekne. To ok wanyal ng'eyo mano nya weuru wachak tarik 1 mondo wane. Wanene. Ka dhi timore kata ka ok dhi timore. Francis Omolo wacho ni jomoko ma samoro ng'ato onge kod simu, samoro en mabor. Gin idhi konygi nade mondo mi gindikre? Awacho ni wan gi chenro 3 mar ndikruok. Okay. Ka in gi sime, to inyalo dhi e website. To mar 3, wabiro bedo gi gima waluongo ni assisted registration. Yes. Assisted registration ni en kama koro jo community health promoter nyalo biro to konyi ndikruok. Gima idwaro en mana kipande ni kende to koro biro teri. Sani koro yak watimo puonj ni community health promoters ma wan go 107,000 mondo bi okony jogo ma onge simu, jogo ma kia tiyo gi simu kaka andike, kata jogo ma ok nyal access internet services. Mar ariyo be awacho ni nitie kani intie machiegni gi ofis ma jo Social Health Authority ma en ofis machon ma NHIF. Okay. Inyalo wuok dal pacho tichopo kanyo gi kipande mari, jogo biro konyi. Kendo mar adek inyalo dhi e Huduma Center be inyalo nwang'o konyruok ma andike kok inyal time kendi. Erokamano. Oyawre. Hello. Maramogi oyawre. Ma kar chuny jaluo? Halo Ramogi. Oyawre wuod luo. Wuok Ratanga. Iwuok Ratanga? Ratanga. Ndhiwa. Ndhiwa sub county. Yes. Napenjo niya. Yes. Kani se register to samoro nopichulo gimoro dweche moko matin. Ka koro gik sani ka koro ibiro dhi register manyien. Mano awinjo ka ng'ato koduok kanyo ni mano onge fedha. Koro penjo na maduong' en niya. Yes. Kidwa ni awinjo koro wach nyimpni moko kanyo minyalo register go kiin iwuon. To ka register mondo ibed jakanyo no owinjore ichak gi pesa di. Okay. Erokamano. Erokamano wuod Ndhiwa, obiro duoki. Oyawre. Hello, oyawre. Oyawre gi OJ. Oyawre machiegni wuod Luo. Ya, ma jagor kod David Koko. Koro an apenjo kama. Yes. A register kawuono kawinjo kaka olero yor mag registration. Ma chulo pesa. Kawo muda marom nade mondo mi ka tuo goya kata bang' registration after 24 hours kata after hours moko to mondo ayud thieth. Be ochakore immediately koso nitie duration moro mokawo koka inya thiedha? Okay. Yes. Erokamano. Dok. Adwa ni duoke penjo ariyogi. Wuod Ndhiwa wacho ni kochako to chako register gi pesa di kaka ng'ama odonjo e chenro ni mokwongo. Aeto David Kouko a register kawuono to thuogo e kawuono be onyalo yudo konyruok koso kawo thuolo maromo nade? Ang'e ni cover machon cha ne nyaka irit matin. Erokamano VOJ, kendo amor ahinya gi onagi kaka penjo ma gipenjo. Yes. Penjo mokwongo anyisi ni sama idhi timo registration no, nitie penjo mwabiro penji. Penjo ne mabiro nyisowa ni to yuto mari chalo nade. Kwaseng'eyo yuto mari koro ema wabiro golo atamalo 2.75. Eka koro watimo ng'eyo ni ibiro chulo pesa di. Koro sani ok anyal wacho ne ni in ibiro chulo pesa di unless in ng'ama chamo misara ma mari en ong'e koro en mana 2.75% of your gross income. Okay. Chenro mar SHA ni to koro onge waiting period. Okay. En ni kisendikori kanyo to koro ka gimoro timi to in kipande ni migolo kata king'eyo namba kidonjo kar thieth ka en gima emergency to 24 hours emergency treatment sirikal ema chulo. To ka en tuo machielo nitie gima waluongo ni primary health care fund ma nyiso ni wan gi outpatient, wan gi inpatient, wan gi maternity gi eye health care services. Yeah. Ma onge chudo, ndikruok kende midwaro. Yeah. Erokamano ahinya. Nitiere penjo kaendi ma ng'ato bende openja ka ni ma ka joma oyawre, oyawre ahinya. Nyise nonwo registration no, registration by phone, mano mar sulwe cha USSD code registration cha sulwe 147 hash cha ema owacho ni nuo ni wache mapiyo piyo mondo wane kaka onyalo konyore. Erokamano ahinya wuod Nyando. Machielo ka endi wacho ni maka juma oyawore oyawore amor ahinya gi DG mar health. Antiere kod penjo moko manok ahinya. Penjo mokwongo ni I have a few questions for the DG. MTI is the same as that used by NFM, which has proven not to be so effective with this not to attract the wrong information from Kenyans posing as vulnerable. What are the stopgap measures that they have put in place mondo gini okony jopiny? Can he talk about the limit, especially for terminal illnesses? As a household, let's say both parents are employed, which card covers who in the same household? Yesterday, they mentioned that people who don't register for SHA won't get any other government services. Why? Ni jomoko mondikore mok ondikore SHA ok bi yudo chenro mamoko mag sirikal. Awinjo iwinjo penjogo. Amiyi thuolo mar duokogi. Nwane kendo. Ok, penjo mokwongo penjo ka ni nitiere chenro miluongo ni MTI manitiyogo gi miluongo ni NFM mane ok en effective nikech ne giyudo thuolo jomoko ne tiyo gi wrong information ma gipost kaka vulnerables kaka jotuo. Ma inyalo address e yo machalo nade? Wan gi gima iluongo ni PMT, proxy means testing. Mano ema bro bro tiyogo mondo wang'e yuto mar ng'ato. I don't know about NTI and NFM. NFM. I don't know about that one. Okay. Apani mar household to niseduoko gi terminal illnesses to penjo ni nyoro ne owacho ni joma ok oregister ok bedo e chenro mamoko mag sirikal, services moko mag Ah, sirikal. Ne ok wawacho gima chalo kamano nikech mano e gimomiyo noter chenro ni e court. Kendo mano en gima pod ni e doho. Kendo doho en e doho mar appeal mar okang' mar ariyo kendo doho bro chiwo duoko at the right moment. To ok nyo wawacho ni ng'ama ok ondikore bro ok bi yudo services. Mano e gima ne wa propose to ne ng'ato oterowa e doho omiyo koro en gima doho ng'iyo. Yeah. Penjo machielo kanyo ni vije penjna daktari ni to star 147 hash ni be en yor ndikruok adier? An Sami Bernard Oyugi. Be iseteme? Adwa ni ikaw simbi, ng'ama winjo okinyi makono ka nena simbi star 147 hash. Donge nyaka ibed gi credit e simbi kanyo eka idhi e process ni. To penjo mipenjo gi kindiyo diyo star 147 hash ni en dho swayo gi dho ngere koso? En dho ngere sani lakini walo, wadwa mondo waloke e dho Swayo. Kata an andikora gi star 147 hash. Yeah. Erokamano. Oyawre. Oyawre Ramogi? Hello Ramogi? Jambo. Halo. Oyawre. Halo. Oyawre ne yamo jaduong'. Yes. Maendi John Zadok. John Zadok in kanye? An e dala mar Homa Bay ka. Machiegni Zadok. Yes, VJ ya an gi penjo moro matin. O nitiere an gi nyithindo, ka an gi nyithindo, to nyathina moro ne anyuolo Mombasa. Koro mondo mi onwang' birth certificate ma nyaka adhi nyaka Mombasa ka adhi anwang' birth certificate eka duogo mondo mi ondike e NHIF. Mago weche mosechanda e NHIF ko. To en daktari to koro kanyo nyalo timo nang'o? Mar ariyo. Mar ariyo en ni jaoda kane wawere gi jaoda, anwang'o jaot machielo. Ere kaka anyalo asedhi ka NHIF kocha mondo mi agol nying jaoda cha mondo mi aket nying jaoda manyien. Idwaro marriage certificate gi gik moko mang'eny nying NHIF. Korka SHA koni to ibiro nang'o kuom weche ariyogo konya kanyo. Erokamano, obiro duoki. Maramogi. Oyawre. Dibedi nade? An maber ahinya wuod Kochogo. Eh, an gi penjo achiel moro ka matin. Yes, Jared. Eh, wan to nyosa nyiswa ma nyosa register. Ise register in. En employer wa nyosa ni ma koro nyosa gima timo. Koro gima ni chando niya. Eh, nito gi ofis NHS ke e pod pok odok gine koro nito wacho ni nito godo ni gino pod ok gine ka en active. Ma ok ging'e gima ok gin gi information moro amora. Oh, sister. Koro warit kaka weche biro bet but natemo penjo daktari ni to kaka an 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 atiyoga gi NHIF machon cha naseketo nyithinda gi jaoda. Koro gigi gibiro gigi gibiro transfer direct koso wabiro chako ndiko gima nyien kendo. Okay. Eh, mano kendo mane chanda kabisa. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Akawo simu achiel mogik oyawore. Oyawore machiegni? Oyawore? Eh, eh, ma Pascal Oranga. Pascal machiegni? Apenjo kama endi. Yes. Nitie kinde moro kana adhi register. Ema chon chande to nopenja mana nying mama wa koka nying jaode ne kopenja. Yes. Ma endi ang'o makelo ma endi ber to lera ne mano. Nikech in kod family, inyalo bedo ni penjo ni namba nyinge ng'awa. Koro naparo ni onego bed ni penjo ni jaodi nyinge ng'a, nying nyithindi. Okay. Penjo mar ariyo. Awinjo ka wacho kanyo ni koro sani gitieko wach mar chenro mag WhatsApp. Oganda ma nyocha oikore ma nyocha admin oseketo sani endi. Ma admins mang'eny choko ni kendo list wuok kanyo kaka dhano golo pesa. Ma to koro watim ni ang'o kaka en director to en e sirkal. Jogi sewere ni ma. Okay. Erokamano ahinya. Choko mar WhatsApp okelo wach. Erokamano ahinya. Diji nitie penjo moko ka jomoko temo to gini wacho ni system not available please try again later. Ng'ato orna screenshot e WhatsApp ka ma studio ka. Moro moro seche moko traffic is very heavy. Eh, ji temo mang'eny, ji ji temo temo mang'eny. Okay. Aha. Koro kik chunye gini otem atema. Okay. Obiro donjo. Oyawore piny daktari ni to an kod nyathi ma jahigni 17 oonge ID ere kaka onyalo register nyathino erokamano an Nick Odida Ong'enge the barbed wire winjo chenro ka en Frankfurt Germany erokamano ahinya oyawore maka juma nyocha temo ndikora e chenro mar SHA ni to nyocha ayudo ni ayudo ni eh osiepa akwayo ni ichak iore message no kendo kiweyo nafas matin apenjo sama a register e simu odwaro credit kende koso data bende odwaro okay Victor emergency cases gin mage according to SHA an Dennis Olo Jaboro wuod Alego Ken Fundi from Homa Bay registration apenjo ni registration itimo e yore mage? Mar ariyo, awinjo kowacho ni ji dhi wacho nonro gi kod mwandu ma gin go ka ng'ato ere kaka gidhi ng'eyo ni ng'ano wacho adier makende. Ng'ato nyalo yudo mwandu moko to ndiko matin nikech ong'eyo ber ma gini nitiere. Dhano en jakwadh chunye. Peter Oluga Sangi wuod Nyakach Bungumeri oyawore. Penjna daktari ni to kandikora e simu to ere kaka adhi yudo kad nikech companies moko nitiere ma ka ondiki to gidwa namba gidwaro mana kad mari pesa ga mantiere e NHIF machon ka gin gi lal koso gidhi timore nade registration mar joot gin adi samoro in, sam, samoro ijadoho idhi bedo nade Felix Oyombe mar Gema Asumbi wacho kanyo ni pinyna DG ni ere kaka idhi tim gi pesa manitiere NHIF ibi lokgi to SHA koso Machielo ka ni penjna ni to NHIF nitie moro michako iluongo ni SHIF to ma awinjo kuwacho ni SHA pogruok en mane? Daktari mi thuolo mondo idwoki penjo gi te. Ging'eny. Achak gi mane? Chak gi mar mag SMS gi eka wadhi e simu. Okay. Yes. Nitie moro mopenjo ka ni to SHA gi SHIF pogruok ni kanye? Okay. SHA anyalo wacho ni en kaka en kaka kampuni eh? To i kampuni kanyo nitie departments achiel kuomgi en SHIF so, SHA ochung' ni Social Health Authority en okumba maduong' to e iye kanyo oting'o SHIF Social Health Insurance Fund to nitie Primary Health Care Fund to nitie Emergency Chronic Critical Illness Fund koro en ema en malo to piny buoye kanyo nitie departments adek miluongo ni Primary Health Care SHIF to gi Emergency Critical Chronic Illness Fund. Okay. Yeah. Aeto nitie ng'ato bende openjo ka ni en employer mare oseketogi osetimnegi transfer to penjo kanyo ni kodhi ndimo account mare to ng'iso ni pod ok en active transition ni Pod ok reflect e SHA database. Donge pok wachako ya. Pok uchako. Eh. Erokamano maduong' ahinya. Ah. Aeto ng'ato bende penjo ni en gi nyathi ma jahiga 17 mm. to onge kod kipande, winjo ka en e diaspora. To penjo ka to inyalo konye nade? Nyathi ma 17 years. 17 ma onge kod kipande. Mano en amaina oketo aketa kaka dependent. Okay. Omiwa mana birth certificate to upload to mano nyathi ma biro yudo thieth e cover ma janyuolne. Okay. Yeah. Ng'ama jadoho? E doho nikech nitie dinde moko moyie kata mm. kaka Islam inyalo mm. bedo kata mana wan kaluwore gi chikewa mm -hmm. onge limit. Okay. Onge limit. Okay. Yeah. Kin gi mon abiriyo. In gi mon abiriyo to mon abiriyo gin gi nyithindo 35 wabiro kawo. Yeah. Okay. Machielo kaendi penjo ni system to ok ginene ok wuog maber to kata kamano traffic no ni malo ahinya. Machielo kaendi bende nopenjo ka John mawuok e dala mar Homa Bay kanyo en gi nyithindo moko ni Mombasa to sani en e dala mar Homa Bay kanyo to nyocha temo ndikore e NHIF ne nitiere kod challenges mamoko ahinya kuom nyithindo man mabor seche moko kaachiel kod dhako mise kendo ma samoro ji owere tidwa ni lok iket nying dak mari manyien ma idhi konyo nade? Walo, kaka SHA nitie chik mawacho ni oyieni golo ka upogore gi jaodi tinyalo gole kendo iketo manyien ma koro un go. Idwaro mana evidence ni upogore. Ok wanyal golo agola nikech seche moko uchwanyoru achwanya matin tidhi igole. Ok wadwa ni wadhi agole kacha kwaonge gi evidence na adier kenyni okethore. Yeah. Marriage certificate en gima ochuno koso? Not necessarily marriage certificate. Wanyalo tiyo kata gi barua moa ka chief, wanyalo tiyo gi mowuok kuom padri kata ja kanisa, wanyalo tiyo kata gi barua moa kuom okil. Yeah. Yeah. Aito maramogi aneno ka penjo mar Pascal Oranga bro Victor Oyawore. Oyawore wuod Luo. Mani an Polycarp Lore mar Kanyamwa Kodungo. Jakanyamwa machiegni. Mos na Dr. Patrick Omos. Akawo. Penjo ma an godo en ni e seche mag nek ma pod waringo godo ni, iyudo ka kidhi e sub county hospitals moko kata dispensary ikoni ni ok wati gi nek. Dhi kata mana e county hospital. To ma koro wandiko sani ni en obiro tiyo gi e level mane dispensary ka be inyalo thiedha kode koso pod ichak tiyore e osiptal machielo. Wach mar ariyo, penjo mar ariyo en ni dayo moro nitiere ma en ok onyal ndikore, kinyise wechego ok owinj ka donjone, owinjo ka bor kode kabisa. To kopo ni nyaka to kata dispensary be nyaka thiedhi, dayo ni eko inyalo konye nang'o? Ok onyal dhi kuma onego thiedhe gi gini. Erokamano. Erokamano ahinya. Daktari dwa ni duoke penjo no. To be aseduoke mbele kanyo ni ng'ama ok nyal chopo kuma itime andike. Wan gi puonj makende ma sani dhi nyime ma community health promoters mabiro wuotho from home to home, household to household mondo okonywa e andiko jok ma ok nyal wuok. To be nanyisi ni jogo manyalo wuok to moko nyalo dhi nyaka Huduma Center, moko nyalo dhi ofise mag SHA, ma en ofis NHIF machon. Koro nitie chenro mwaketo mabiro hakikisha ni ng'ato ka ng'ato ma oyudo andike. Ja 18 plus bende ndikore samoro pok oyudo kata mana kibarua penj na daktari ni to ma dhi bedo nade. Oyawore mos DG mar health mokwongo timne tim tim mago to koro ok wanyal donje sani Frank. Frank Frank Yohand Bre kanyo en e DG mar health. Nyasaye nyo oseyawone yo koro en e DG koro bet e komni gi tiende gi kukune te koro modongo kik wakete weche mang'eny ahinya kik wadog e weche mag sirikal mokalo cha jowa. Aya, erokamano ahinya ni to abiro chulo pesa di dwe ka dwe odhi chulo pesa di dwe ka dwe an gi nyithindo ariyo mar are over 20 years but still in college I'm employed do I pay for them separately as adults koso dhi bedo nade Nyithindo ariyo mane college ma under 25 years wadwaro mana proof, proof ni gin e college tindiko gi andika kaka nyithindi maonge chudo moro machielo miketo negi. Penjo machielo ne en nopenjo kanyo ni an Siaya. Why is the government forcing us to do this registration? Is it a matter of life and death? Anthony Kanisiaya. Onge ng'ama oseket bunde ite ni mondo register. To kok iregister to ngeche ne ok inyal nwang'o thieth under Social Health Authority. Ngeche ni kidhi e osiptal kok iregister, biro keti ni nyaka iregister chieng'no, kok idwa register chieng'no to koro mano dong ibiro chudo kaluwore gi gima igolo e ofukoni. Nitie ng'ato be nowacho ni Kenya ka ji ohero miriambo. Samoro information mar yutona awacho miriambo. Udhi ng'e nade nawacho nu miriambo kata Ok en ok en penjo mibiro penji penjo achiel, gin penjo mang'eny ma koriwgi adier to kata kiriambo to miriambo ni ok bi bedo mabor gi gima wabiro yudo kanyo. DJ adwa ni ibed mana matin mos tok saa adek wayud weche manyien eka gonyi bang'e. Ang'e ni dich kawuono. Erokamano. En saa adek wadong' gi dakika maromo abich mar okinyi wadhi e duka matin ka waduogo wabro tieko mbaka wani kod DG mar Health Dr. Patrick Amoth kaluwore koda chenro mar thieth okumba manyien ma iluongo ni SHA ma bende iwinjo kanyo kojiwo ni en okumba bende bet oyarore opogore kod mane wan godo mar NHIF. Chenro mar chake ayanga en tarik achiel mar dwe mar apar higani. Omiyo oganda jo Kenya te iwinjo kanyo kawacho ni gin gi riekni mang'eny ahinya ma ng'ato nyalo tiyo godo e weche mag ndikruok. Achiel kuomgi en tiyo kod community health promoters e gwenge, kidhi e Huduma centers, idhi e desk manyocha uyude services mag NHIF. Magi desks bende kidhi e Huduma center iyudo chenro mag SHA. Kata ofise mag NHIF mantiere kuonde mopogore opogore e piny iluongo gi Kenya mangima obiro e services mag SHA e yore mag ndikruok. Bende wantiere kod nyamrerwa ma sani wamiyo nying ni Community Health Promoters ma bende nitie machiegni kodwa e gwenge. Koro dewa moti, kwerewa gi jodongwa ma bende samoro tuo keto piny pacho to gini biro konye. Akwayo ni jowa maritogi pacho beduru thuolo mondo ne kaka unyalo donjo e chenro niendi e yo mayot mokalo. En saa ariyo gi dakika prabich gauchiel mar okinyi ma kawuono. Ng'ato penjo ka ni do is the government trying to kawo data marwa tigo e yore mamoko? Daktari olere no, nena wachno. Chich ng'eny ka daktari biro chuni ni mondo iler wechegi te. Erokamano. Mana bang' kinde manok kende. Sawa shawa au shawa sawa, yote ni sawa ukiwa na sawa. Sawa shawa au shawa sawa, yote ni sawa ukiwa na sawa. Turn bath time into an unforgettable adventure with Sawa Long Lasting Bath Soap. Itakuwa sawa juu uko na sawa. E kinde ma miyo mapek bedo kod muoch ma odhi asasa kodwa konyore, ma nyalo kelo ne bur moro e kind yo mare mar nyuol kod oko matin, ma gikone to chwe keto yom yom e orek mar gayo oko matin gi maduong'. Mae malokore tuo midendo ni fistula. Miyo man kod fistula bedo ne matek e gayo oko matin kod maduong' e kinde mabiro sa asaya, kendo ma nyalo miyo ng'at ma kama temo kwedore mabor kod ji. Kik iling' kendo kik itho dich. Yud thieth manono maonge chudo e kar od thieth ma Migori Referrals tarik 20 dwe mar ochiko higa ni endi nyaka tarik 2 dwe mar apar higa ni endi. Ote ni okelni kod Royal Media Services, migawo mar thieth Migori County, M-Pesa Foundation, Flying Doctors Society of Africa kod josir mamoko. Kuom mathoth, ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 33 7337. Kanyakla wamakre mondo waduok nyadhi ne joma mine ma tuo mar fistula oketo misumbagi. Citizen Duka, the home of discount. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations eh? Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya ofa za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata fila za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9500 on Citizen Duka, na just imagine una save 1300. Hii ni deal moto na haita last. Piga star 487 star 5 hash saa hii, lipa na utapokea SMS ya confirmation, alafu uende kwa kaunta ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua material zako. Unangoja nini? Save chapaa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Ramogi kar chuny jaluo. Mano timore e odiechieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ang'wen tarik 26 dwe mar ochiko higa 2024. En odiechieng' mar 270 e higani kodong' ndalo 96 to higani rumo. Odiechieng' machal gi kawuono higa 2006, Vatican nolando ni gichungo e tich Archbishop Emmanuel Milingo ma Zambia kaluwore gi ketho manotimo bang' yiero bishobe moko ang'wen manosekendo kaka bishobe. Bende odiechieng' machal gi kawuono higa 1963, romo mar adek kendo mogik mar Lancaster House Constitutional Conference nochakore e Kenya kaendi. Be ing'eyo? Be ing'eyo ni nitiere kido mohingo 200 mag obongo bongo e piny mangima? Ma en kaluwore gi mbui mar funny2.com. Maling'ling' mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo? E Radio Ramogi kar chuny. Weche matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matimore e kor gwengewa. Kokelni gi sabun mar luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Oyawre nyakor Mogajwang' kendo machiegni. Jopuonjre ochiko mag skunde sekondar ma St. Alois Mayenya mayudore Kisumu East Sub-County e kaunti ma Kisumu dhi nyime kiyudo thieth koluwore gi hinyruok manyo giyudo e kinde mane koth machwe mapek gi yamo nyo ketho kilese maggi odhiambo manyoro. Jopuonjre mamoko ma bende nyo yudo hinyruok kata kamano nyo tere od thieth ma St. Elizabeth mayudore e gwenge mag Chiga kaeto thiedhgi ma bang'e to nowegi gidok pacho. Japuonj maduong' mar skundno mano Judith Atieno ne oyango wachni ka olero ni yamono ne oketho kilese ariyo gi staff room mar jopuonj to bende koro wacho ni masirano oweyo jopuonjre gi bwok maduong' mokalo. E wi mano koro skundno koro kwayo kony ka owuok kuom jogo ma chunygi ng'won, sirikand kaunti ma Kisumo kanyakla gi piny owacho mamalo mondo mi koro giyud yo ma chenro mag somo nyalo duogo godo e wang'e e yo makare. Weche moko en ni nyithindo maromo ochiko kuom nyithindo 21 ma yande owito ngimagi e masira mar mach mane otimore e skund primar ma Hillside Endarasha Academy e kaunti ma Nyeri iko odiochieng' ma kawuono. Apar mamoko ibiro chieng' ma kinye ka bende ariyo mamoko tibiro iki chieng' ngeso. Ringrego ogol okinyi masani e kar kano ringre ma Narumoru ma yudore e kaunti ma Nyeri kaeto bang'e iterogi e nyasi mar alam kama ibiro lamnegi e, e, e alap ma Muiga Stadium mayudore Kieni West e kaunti ma Nyeri. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, jatend migawo mar somo kanyakla kod jood bura igeno mar biro yuoro nyasi ma kamano mar alamno. Kata kamano josiasa omi chik mondo mi kik gibi gitem wacho wach moro amora mar siasa koluwore kod kuyo koluwore kod rumbi mar kuyo ma bende okwako nyasi ma kamano. Mae timore seche bende koro ringre mamoko ariyo mag jopuonjrego tibiro iko odiochieng' mar ngeso. On Thursday, others on Friday, and even there are some families who have organized for the burials on Saturday. So after we finish the requiem mass at around 11, we shall be able to release those who will be able to bury the same day. Then the other plans now will continue. We have been able to know all the various destinations, and the government has been able to support the families, especially taking care of the burial expenses, and the government has assisted in all those logistics. Piny owacho okawo ting' duto mag lietego ka anyuola ma olalo nyithindegigo bende omi omenda maromo siling 100,000 moro ka moro mondo mi koro konygi e kinde mag iko ma kamano. Bang' ikono to koro jopuonjre bang' iko jopuonjrego koro sikuno mar Hillside and Arasha Academy biro ng'iyo kaka koro ginyalo yepo kendo ne chenro mag somo nimar penj bende koro kayo machiegni. Medo winjo weche matuch e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko en ni ringre mar miyo moro mapok oyangi malong'o nyoyudi kalewo ewi pi nam Lolwe machiegni kod dho wath ma Port South mayudore sub county ma Bondo e kaunti ma Siaya odhiambo manyoro. Jakom mar dho wedhe kaunti ma Siaya Meshak Akuku Ndiege ne oyango wachni kolero ni ringreno nyoyudi gi jolupo mane nie chenro magi mag lupo mapile odhiambo manyoro. Mama moro okwany kogowo e beach mar Port South Beach, Riawe sub location. Onyalo bedo jahigni ka nong'iye kiloke king'iyo suche to onyalo bedo jahigni between 25 and 30. Oyude korwako sikap marateng' kod blouse marateng' kod jumper ma green oel wiye moyud ka en mama ma olielo wiye ma wiye pod ti ma pod tindo tindo. Kane oyango wachni, Okuku Ndiege kata kamano olero ni obila nyo ochopo kama ne oyude ringreno kendo nyo ogole ma otere kar kano ringre mar joma otho ma Bondo Sub County Hospital mochari ka rito timne bero kaachiel kod yange. Bende okon ng'ato ang'ata manyalo bedo ni owito watne moro amora kata watne moro amora ne olal mondo mi okaw thuolo mar dhi timo limbe kar kano ringre ma Bondo Sub County mondo mi oyangi kapo ni ringre ma nyo oyudino nyalo bedo mar watne. Ochalo ng'at ma nyalo bedo gi almost one week e pi nikech en ng'ama pok okethre, pod en fresh. Koro ok wang'eye, bende ok wang'e ni owuok kanye to en gi tiende nono. Koro polise osekawe, osetere e mochari Bondo. Koro kamoro amora e beaches te manie bwo Bondo, ng'ato ang'ata ma dibed ni nyalo wito ng'ate machalo kamano mondo odhi e mochari Bondo mondo odhi o identify the body kopo ni mano nyalo bedo watne. Ka pod wan mana e kaunti ma Siaya Nyakwar Mogajwang' en ni bod mar munispa ma Bondo ogo duonde piny e wi yore maricho ma ipuko godo yugi aoyaye e boma ma Bondo gi alwora mare. Maneja ma munispa ma Bondo mano Philip Wasonga ywak mokalo koluwore kod medruok e kwan mag oganda e Bondo ma bende owacho ni koro miyo ipuko yugi aoyaye e yo ma chik ok opuodho ka oluwore kod bedo ni oganda koro thoth mokalo. Olero ni tim mar puko yugi aoyaye odwa jimbore mokalo e, e sub county ma Bondo ahinya to e dier boma ma Bondo koluwore gi thoth mag dhano e gwenge ma kono. Kowuok e kaunti ma Siaya, jafwambo marwa George Amolo gi ler mathoth e wachni. Maneja mar municipal ma Bondo migosi Philip Mindio Wasonga wacho ni sani yo ma itho bol godo abola yugi aoyaye e boma ma Bondo odwa jimbore mokalo. Waseyudo ni yugi mang'eny koro sani wuok e estates moluoro Bondo town. Wang'eyo ni population ma Bondo osemedore ahinya to wayudo ni ng'eny landlords kata joma odak e estates ma oko go gionge gi kuonde malong'o ma gipuke yugi. Gik moko kaka sanitary towels kata mana pampers giyudo ni landlords gi boyo e gunde gotieno to giwito e bath ndara. Mokwongo ma en illegal dumping. Kuom mano koro ofulo ni gichano bago romo maduong' gi weg plode ahinya to weg ute dak kata lendni mondo mi gimany yo mar choko yugi e yo makare komedo ni mae chenro ma bende nyalo chiwo thuolo mar timo ohala. Koro wan gi chenro maber, wadwa luongo landlords gi duto te wabed kodgi e bura, wadwa winjore kodgi kaka wanyalo tiyo. Wadwa ni mondo wakonyre mondo yugi duto mawuok kata estates gi wayud kaka gibedo channeled gidhi e dumping site mondo kik tim illegal dumping madhi mbele sani. To wang'eyo bende ni ma en opportunity maber. Wadwaro ni investors obi okaw opportunity ma golden ni. Giti gi landlords mondo gichok yugi ne landlords gi to gichajo gimoro matin to gichoko to wan wamiyogi dump site ma gidhi puke yugi mondo wakony yugi mang'eny ma koro sani wuok e estates. Migosi Mbidio nowacho wechegi tok romo mane gibedo godo mar kawo pach jopiny ewi weche dongruok mar municipal ma Bondo noero ka jakanyo mar bodno migosi Luke Ogutu to noywago mana kwan mamalo mag jamni ma pod iweyo kwayo e dier bomano ka en bende ogolo siem mager mokalo. Weg chiayo mawuotho Bondo helu helu ewa kelonu kwayo makende ni ka uyie to ung'iye kaka unya rito chiayou mondo kik giwuoth sate sate Bondo sana sana gotieno. Kadhi mbele, chiayo moro amora mwaboyudo e municipality kawuotho helu helu wabo makogi to ibo chaji fine kalure gi kaka chik wacho. Nowacho magi ka jogo mogero kuonde ma yo onego bed ni kaloe bende koro kono mondo oikre mar sudo ka chenro mege dongruok obi ochaki malong'o e dier boma ma Bondo kuno. Seche ma municipality biro, obiro gi changes mang'eny. Nderni idhi yaw, nitie development moko ma bende idhi tim, to kapo ni iyawo ndara, to in kaka johala ama ng'ato ang'ata matimo tije moro e bath ndara, wabo miyou notice chon ma ka ochopo sama dongruok mar ndarani ochopo, kogolu kik une ni wadiyou. Kwachopo iru, yieuru mondo uwuogi mok wabedo gi koko. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Weche moko nyakoro Mogajwang' en ni chuo kod chuo manigi tuo mar fistula ojiw mondo mi koro wuog oko mar yudo thieth e chenro ni ma koro dhi nyime sani. En chenro mar thiedho kaachiel pimo kaachiel kod thiedho tuono endo mar fistula ma bende timore e kar thieth maduong' ma Migori ka osir gi kambi mar fwambo gi keyo mar Royal Media Services, Flying Doctors Society of Africa, Safaricom Foundation kod piny owacho mar kaunti ma Migori e kind jokanyo mamoko. Jametre Koni Maina ma en jakanyo mar duol mar riwruok mar Flying Doctors Society of Africa Manyolosi e kaunti ma Migori e kinde ma nyotime limbe e od thieth maduong' mar kauntino mar ne neno kaka chenro ma kamano dhi nyime owacho ni fistula ok en tuo ma mako joma mine kende kaka osebed ka iparo mak mana ni omako nyaka joma chuo kama ne olero ni kata machiegni ni ne nitiere bero ma bende ne gisetimo ne joma chuo ma nigi tuono. Bende owacho ni nyaka gi sani koro gitemo matek mar timo tiegruok ne lakteche mathoth mondo mi koro gibed gi ng'eyo e wi tuo mar fistula. Jakom mar riwruok mar M-Pesa Foundation Nicholas Ng'ang'a to ne owacho ni koro riwruogno oikore mar siro piny owacho e neno ni koro chwalo chenro mag thieth e yo makare ne oganda jo Kenya. The foundation, speaking about the M-Pesa Foundation now, we like to concentrate our efforts on issues of health, particularly at the base is maternal and child welfare and health, because that's the area where life basically begins. Ka gavana ma kaunti ma Migori Dr. Chila Ayacko to nyopuoyo mokalo riwruogego kuom ne wuok oko mar konyo e pimo kendo thiedho tuo mar fistula e kaunti ma Migori. Mano en thieth yudo tek ahinya nikech kidhi e osuptal ma chuni ni nyaka ichul to ibiro dwar iri pesa manyalo gik 200,000, 200,000 to kibiro e public facility kaka magwa gi to nyalo garimoi siling 1,000 kata 40 kata 50. To foundations ariyo gi to gi Flying Doctors oyie ni gichung' e garama mar thiedhni ma jok mithiedho sani ok gikaw pesa irgi kata achiel. Ka pod wan mana e kaunti ma Migori kono nyakwar Mogajwang' en ni apise mag piny owacho mar kaunti ma Migori kanyakla kod osiptende ma itayo kod sirikand kauntino nyong'adnegi sitima kolure gi gowi mapok gichulo. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma lero en ni gavana ma kauntino Dr. Ochilo Ayacko nyochuno mondo mi odonjre e wachno e yor timo tudruok gi jatend migawo mochung' ne weche mag teko James Opiyo Wandayi mondo mi ne sitima duogi e apise kod osiptende ma nyong'adnie sitima kolure kod wach gowi. Gavana no ma Migori Ochilo Ayacko wacho ni ochune en owuon mondo ne ogo mana simu jatend migawo no mar teko e pacho ka Opiyo Wandayi mondo ne resgi bang' bedo ka gionge kod stima kuom kinde maloyo sa achiel. In fact, it took disparate action of speaking to the Minister of Energy, courtesy of the broad-based government, to implore Kenya Power to reconnect the supply of electricity. Ochilo wacho ni ng'eto mar stima notim kod kambino mar Kenya Power nikech pok gichulo bil mar stima ne othiro chenro mopogore opogore to ahinya kuondego mag ute thieth. Gavana ni ma Migori wacho ni rem margi mar chulo bil mar stima ok en nero margi, kata kamano en mano mokel kod piny owacho mamalo ma bende osekawo dweche buora kapok ooro omenda ne kaunti ni. Stima mwagogo pi, stima ma watiyogo e osuptal, mane wan gi achiedh nade mwatiyo mana gi generator. Wach ma kamano notimore ok ni herowa, notimore nikech sirikal mamalo ne pok ooro pesa e counties. Pok nooro pesa e Migori County, pok nooro pesa e county moro amora. Nowach mana noor pesa, to pesa go ne pok ochopo nikech ofis mar ng'ama chung' ne budget miluongo ni controller of budget ne ok owe pesa no mochopo e county. Ochilo wacho ni nyaka sani kaka county ma Migori nitie chenro mathoth ma onego gichwal ne oganda. Kata kamano, rem mar piny owacho mamalo mar oro omenda ma onego gitigo kuom dweche buora koro osethiro okenge magi mag tich. Osuptende kama nong'ade stima go, nitie nyithindo ma bedo supported gi oxygen, nitie mine manyuol, nitie yath manyalo kethore. Omiyo wach deko mar pesa ok chop e county en gima rach ahinya. Mano wach ma ok owinjo timre nikech ngima ema duong', jopiny ema dongo. Koro ka nitie gimoro amora momulo japiny kata mana e katiba, an akwayo ni jogo mochung' ne wach pesa, jogo mochung' ne wach chike, ging'e ni ngima jopiny nie hali mar hatari seche ma ok oor pesa e counties gi. Ne wane ber ka koro piny owacho malo ng'eyo ne counties nitie kod ting' mapek ne oganda bende koro ginyalo mana chopo po ni omenda koro chopo e wang' sa. Ne nyaka an George Juma. Medo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Ka wawere gima otimore e kaunti ma Migori nyakwar Mogajwang', weche mamoko en ni moko kuom jo-Kenya koro golo pachgi e wi wach thicho oko e apis jalup jatend piny Rigathi Gachagua, wach ma bende sani koro landore mokalo e pacho ka. Kata obedo ni moko to osebedo ka koro siro okang' ma idwa kaw mar thicho oko e apisi Gachagua, jomamoko bende wacho ni ok en gima kare nimar koro kawo okang' mar golo kata lony e tich jalup jatend piny biro kelo tungni mokalo ne piny Kenya. Moko kuom jogo ma bende osebedo ka koro dwaro mondo mi koro thiche oko Gachagua wacho ni Gachagua osebedo mana ka ogoyo siasa mar akwede mag dhoudi ka iwacho ni en jatelo en jalup jatend piny Kenya mangima mok onego bed ni kinde duto oketo mana maino mage e gwenge mag masawa mar piny Kenya. Rigathi Gachagua amekuwa long overdue. Au wajumbe amechelewa. Mtu akisembea kila siku na kusema mimi naenda milima, lakini yeye hajui Kenya ni moja. Kama wewe umechaguliwa kama deputy president, wewe ni figure ya Kenya. Jijui as a deputy president because he's a nationalist. He should act as a nationalist, not a local, because he's facing himself to a regional place, saying only I must seek my blessing from the Mount Kenya. So the impeachment for the deputy president is long overdue. Tulichagua President Ruto na Gachagua. Na tungetaka hiyo watu wakae mpaka 2027. Kama wataki Gachagua 2027, waweke mwingine, wataona ni italeta busara. Tunataka tuombe ya kwamba nchi hii tunahitaji amani, tunahitaji maendeleo, tunahitaji kazi kwa vijana kuliko maneno ya kutoa naibu wa rais. Ka jaod bura ma Turkana North mano Paul Nabwin bende koro ok odok chien ka embo wacho ni osiro lwedo wach mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua gi wi gino ma bende olero ni en gino ma ka otim to nyalo biro kweyo liet mar siasa ma nyaka gi sani koro medo jimbore mokalo e pacho ka. Wach ma bende osebed ka ipingo gi moko kuom jokanyo mag od bura mamalo ma bende tiyo tich achiel gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Governor Orengo said that governments eat their own people. Kenya Kwanza government is eating Rigathi Gachagua. We still remember, and we were not happy as political leadership of ASAL areas, is when Rigathi Gachagua was pushing for 1 shilling, 1 man, 1 vote. He talks about Mount Kenya politics. He forgets he is a deputy president for the whole country. I will sign for the impeachment of Rigathi Gachagua on that basis, because he doesn't fit. Nyakoro Mogajwang' ka koro watieko en ni nyasi mar alam ne ringre mag jopuonjre mane owito ngimagi e masira makoch mar mach mane otimore e skund primar mar Hillside Endarasha Academy kaunti ma Nyeri timore sani ka nyasi ma kamano obagi alap ma Muiga mayudore Kieni West e kaunti ma Nyeri. Giko weche manyien nyakwar Ramogi ne gin mago motuch e kor gwenge kaka ne gimolo meso mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Watudre koromo saa abiriyo ne weche manyien adimba kokamano koromo saa 4, saa 5 gi saa 6 weche moko manyien machuok. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuch e kor gwengewa kanokelnigi sabun luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Ma en sabun mamiyi bedo gi rapar ma wich ok nowilgo. Oyudore e kidieny mar original, rose, herbal, lemon and honey, strawberry, bubble gum kod zesty orange. Sabundewa nigi kit rangi mopogore opogore, kikore mayom gi pi kendo weyo pien dendi kopie mayom. Sabun mar luok mar Sawa Soap dak aming'a kendo nengone owinjore gi kwan mar pesa michulo. Agombo ni watieki gi diji mar mondo mi odhi nyime kod yoregi mag tiyo ne jo-Kenya e kidienje mamoko. Ung'eyo ni yude kama bedo ga matek ahinya nikech dich manitiere mar ofis, to kata kamano nya wuoyo kode nyoro godhiambo to wacho ni nyaka to nobi ka owuoye gi jopiny e wach mar paro mantiere mar donjo e chenro manyien mar okumba ma iluongo ni SHA ka oganda dar kokalo kuom chenro ma iluongo ni NHIF ma osebedo ka tiyo nyaka chil kawuono. Ng'ato penjo ka ni to wan joma nitie diaspora bende oyienwa ni wanyalo register? Ma ote mar Pauline kantiere Bangladesh. DG, jowa mantie diaspora gin be ginyalo ndikore ma ng'ato samoro en gi contract moro kucho to onyalo duogo dala koni okonyore. Mano wayiego kabisa kendo jowa mane diaspora watimo chenro gi Ministry of Foreign Affairs, State Department of Diaspora. Mondo wandik jowa mani matiyo e pinje moko ma moro en kata gi contract mar dweche 6 kotieko to duogo dala ka to nwang'o ka pod okumba ne nitie. Kamano. Wuod Alego Nyajuok Upanda wacho kanyo ni mosna wuod Karuoth wuoyo maliw mokalo sana to penjago ni to SHA, how do we add dependents with the new SHA scheme? For example, adding nyathi ma less than 5 years keto lith lwete nade ahinya to weche mag pre-authorization ma osebedo kaka kelo chandruok cha we wachno. Awiti Kefa wacho kanyo ni amor ahinya e transition mabiro nyime, an asetimo mara mak mana ne atemo timo ne jaduong' moro ka to system neno ka gima koro hang ok donji. Ging'i anena efficiency mar system ma kamano. Erokamano ahinya. VOJ, amor ahinya gi DG mar health omulo weche moko mangima. Oyawre piny awendo ni to okumba mar nyieni koro bende inyalo chule dobed active for how long, ama inyalo mana chule pesa adi for the start? Penjo mar ariyo, to onyalo cover ji adi in a household? Penjo mar adek, bende inyalo dhi e osiptal moro amora koso en mana ma osiptande mantiere e rang'iny moro? Emmanuel Odongo Daro kawuok Muhoroni Samba penjo kamano. Apenjo kamano, is there a way we can use this new insurance policy to cover people with serious medications? Ji tuoche mitero oko nikech insurance dagi kawo ting' ailago, to kitero ng'ato oko to kawo ting' mage. NHIF nochwanya sana. There's a time I went to hospital and my card only no cover consultation fee kende gi few tests mamoko, kasto ikona ni pesa na orumo. Koro masani pogruok ni kanye? Peter Okumu mar Bungu Maena penjo kamano. NHIF used to have insurance policy for retired civil servants called CARO. Will SHA continue having the same insurance policy for retired civil servants? Nyinge en Kojala penjo kamano. Adwa ni nywand penjogo mondo iduokgi e wang' achiel. Chak gi penjo ma ng'ato penjo ka ni mokwongo, retired civil servants, eka wadhi mamalo gi. Kaluwore gi chik masani ma SHA, SHA ok oyiene bedo gi gimiluongo ni enhanced scheme kaka ma civil servants, kaka ma retired civil servants, kaka ma parliamentarians. Koro mano biro chuno ni gin nyaka ging'eny e private sector mondo ginwang' cover. Kamano. Aito moro kaendi wacho ni penjo ma Peter penjo kamaendi, insurance policy bende cover serious medications, tuoche ma itero ng'ato oko? Kowacho ni thoth insurance tamorega kawo ting' mar tero ng'ato oko mar Kenya, to NHIF nochwanye kane odhi e osiptal to nonyise ni cover mare no ne nyalo kawo mana consultation gi test mamoko matin kende. Aparo na wasegwele penjono mbele kanyo ka wawacho ni thieth ma oko gi chronic conditions bedo covered e chenro okumba mar SHA. NHIF ne timo kamano nikech ne ok nyal kata ng'eyo ni kidhi e thieth itiyo gi pesa di. Ema awacho ni koro wabiro tiyo gi technology ma in be kidhi neno daktar kata kidhi e osiptal to kisetieko tibiro nwang'o report ni kawuono ae dhi otimni test ma kama, itiyo gi pesa ma kama, pesa ni modong' chalo kama. Koro miyi control ma in be koro inyalo ng'eyo ni an gi pesa di, ijipanga namna gani. Koro kidhi kama itimo billing kacha nyaka ng'isi e screen cha ni dong' kata koro inene e simbi. Ibiro nene e simbi. Ibiro nene e simbi. Yeah. Koro ing'eyo ni idong' gi pesa adi mondo higa Wan gi orum. app mwaloso miluongo ni Afya Yangu. Eh? .go.ke. Ibiro nene e simbi ma kidhi adhiya ni i to samiketo biometrics ni mos donjo kar thieth. Ni ibiro nyisi ni en e osiptal ma kama, othiedhi thieth ma kama, okawo pesa ma kama, pesa ni modong' en kama. Daktari mothiedhi be nyinge biro wuok kanyo gi namba ne. Yeah. Namba ne mar register godo mar practice. Ma practice ka Kenya Medical Practitioners Dentist Council. Kata ka en nurse nyaka obi oket namba ne. Miyo jok mane thietho chon ma ng'ato wuok awuoka kamoro amora ni koro an daktari ayawo osiptal, mano ok bi timore. Ok ji temo rwako dust coat marachar e osiptal, gin jochiw thieth. Erokamano. Ng'ato penjo ka ni asetimo registration to aneno mana ka payment mara dhi bedo 1000 shillings to nyocha achulo 500 shillings. I'm a retired officer. Dibed ni system ema rach koso? Penj na director, an japuonj kendo gutu mar Paponditi. Luwore mana gi kaka oduoko penjogo. Emomiyo koro owuok gi 1000 shillings. Yeah. Yeah. Kamano. For example, an asthma patient is given 700 per year per household. Koro ka ng'ato achiel e odi obedo matuo more than once in a year, pesa Pesa ni biro romo adier? Mano mana mar test nikech thieth ma inpatient gi outpatient en a separate package under Social Health Authority. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Nawinjo kanyo ka owacho kanyo ni CS gi Linda Mama duogo kendo kaachiel kod wach mar Edu Afya cha. To jonyuol biro bedo ga ka golo koso dhi bedo nade ka ok oleronwa ahinya matut. Nyinga en Asam Kouko Onyalo ka nitie dala mar Alego Segere. Mano wuod dalawa. Oh. Erokamano wuod Alego Segere. Erokamano wuod gweng'. Linda Mama duogo kendo duogo maber kaka asewacho mbele kanyo. Edu Afya be koro cover nyithindo ma primary, nyithindo mane secondary private schools mano ok cover. Onge chudo moro, en chudo mar household. Ka janyuol osechudo to nyithindo gi bedo kaka dependents, joge ma ni household no. Onge kendo gimoro mochulo moloyo mano. Erokamano. Nitie penjo moro ka wacho ni NHIF ne miyi thuolo mar yiero facility midwa ni dhiye. Ma inyalo dhi kamoro amora. Nitie facility mibiro yiero. To kiseyiero facility, wantie gi miluongo ni primary care network. Koro osiptal maduong' i sub county ka en kata awach na Ahero sub county referral hospital, koro ema duong' i sub county no. To nitie osiptende matindo tindo, private clinics, nitie mag jokanisa, nitie dispensary gi health center mag sirikal. Inyalo choose any of the facilities, mano ma primary health care. Level 2, level 3. But level 4, level 5, level 6 biro bedo komiyi gimiluongo ni referral. Oori ni tuoni ni ok wanyal deal go ka, koro dhi kama kama. Kamano. Apenjo kama ni to kapo ni wiyi wil kod pin mari itimo nang'o? En gi provision mar pin? Ne en gi provision mar pin, ta wanwang' kama nokelo chandruok, koro a wawacho ni idhi gole. Koro pin ok wabi tiyogo nikech pin mikwayo ng'eny, kidhi ka tidwaro pin ni, kidhi ka idwaro pin machielo. Koro wawacho gi jowa mwatiyogo mar technology ni mondo ogol pin. Koro ok wadhi nyime, pin ok bidwar. Yeah. VOJ penna daktari wach mar MTC Marachuonyo ni to gibiro chako gedo margi karang'o? DG, DG nitie penjo moro ka ma ng'ato osepenja, ochako penja gokinyi, ng'e ni niwinjo redio. Nitie lowo moro mane giweyo ni ger godo KMTC. Akia ni ma be inyalo handle koso ibiro handle kidhi ofis. Mano nitie board mar KMTC ema nyalo duoko. Mano onge lweti. Ah, mano onge lweta. Erokamano. Yeah. Koro Selemea, Selema Kongere wuod Saiko Nyango iwinjo, akwayo ni inyalo wuoyo gi mjumbe mari Mheshimiwa Ong'ondo Were. Udhirnu wachni kotiyo gi board maduong' mar KMTC. Daktari, wach mari mogik minyalo weyo godo jopiny sama koro chenro ni endi chako ayanga tarik 1 dwe manyien mar 10. Wach erokamano Victor, wach mara mogik adwa sayo jothurwa mondo wawuo ka rombwa mondo wa register e migawo mar Social Health Authority nikech wang'e pek mwasebedogo kaluwore gi chenro mar thieth. King'iyo pinywa kucho, wan gi tuoche mang'eny, malaria chendo, tuo mar kahera chendo, tuoche mang'eny. Chenro makelo ni ber nikech en kaka gigo duto mane ni NHIF wating'o wabiro go koni to wamedo bere moloyo. Koro an akwayo mana jothurwa ni mondo wandikre, kwasendikore ibiro dwa ni mondo chudo mondo obede, wachudi mondo wabed go okumba maber, wager bima maber motegno ma ka ng'ato tuo to obiro nwang'o konyruok. Mano e kwayona mogik ne jothurwa. Erokamano. Erokamano ahinya. Koro wakwayo jowa te ni donjuru e chenro ma kamano mondo ine kaka inyalo yudo konyruok mari mar mondo mi ibed kod thuolo mar yudo thieth e yo ma huyanga kokalo kuom chenro ma iluongo ni Social Health Authority, ma bende en kambi ma bende biro rito okumba ni endi mar thieth kokalo kuom chik mar piny Kenya ma bende bunge ne okadho, ma bende miyo teko duol ma kamano mondo mi odhi nyime kod lak kod chenro ma kamano. Antie kod geno ni puonjri mathoth ahinya kawuono ni endi. En mbaka mok wawe gi e kore kawuono. Wabiro dhi nyime kod medo puonji kendo mi ibedo gi ng'eyo ahinya ne jowa makwayo contact ka dipo ni nitiere ng'ikruok moro amora. Abiro wuoyo kod jo SHA gimiwa ni bende gintiere kod customer care kata toll free number ma ng'ato ka nigi penjo moro amora. Iwinjo kanyo ka nowacho ni gitiyo gi lony mar AI bende artificial intelligence ma bende biro konyo jopiny yudo weche ma gipenjo e wang' sa. Ka ok kamano nyakwar Jwang' ma en twak mane wawuoyo kod DG mar Health Dr. Patrick Amoth EBS e chenro mar Ramogi Baraza okinyi ma kono en saa 3:28 mar okinyi. Ramogi Radio.